Ka uke weche motenore kod mbolea en luoro sani okwako jodak e gwenge mopogore opogore ma Mombasa bang' kweth Jonjore Mikindani ohingo 20 monjo kendo chadho nyadinwa ji 8 ma gin jodak e gweng' ma Mikindani kar chieng' od bura ma Jomvu. Ma timore mano odiochieng' achiel kende bang' kweth machielo ma Jonjore monjo kendo hinyo marach mokalo miyo moro e gweng' ma Mshomoroni e Kisauni Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jodak e gweng' ma Mikindani e od bura ma Jomvu Mombasa ne jochiwo kod buok bang' kweth Jonjore Mikindani hao 20 luorore e gweng'no e dier otieno ka monjo kendo kwalo jogo mane girado godo. Moko kuom jogo mane gigeto gin jogo marito gotieno. Jogi no monjwa saa 8 otieno kama watiye. Kagi monjwa ichako wacho ni wagol pesa, wagol wallet. Koro achiel ogowiya go panga. Moro opado dieng'ea. Bang'e talwar piny. Gikawo wallet, gikawo pesa, gikawo simba ariyo. Mwenye alikuwa anaongoza alikuwa na kisu. Akaja tu akinikimbilia tayari. Akanichoma kisu hapa kiuno hapo. Kuangalia akawa na intention yake alikuwa anataka kuchukua ile simu yangu nilikuwa nayo. Mimi nikajirusha nikaanguka mbele. Joriemb tuktuk mane kwethno oromo godo bende ne okotony. Niambia tu nisimama hapo tu. Wako niongelesha jambo lingine. Mara mmoja akaingiza mkono mfukoni, akachukua 150 na simu. Mwingine naye akanivua viatu. Akaenda nazo. Hao wengine nao kanashambulia kwa mapanga kwa kichwa, bega na mkono. Mkono umekatwa sana, umekatwa side zote mbili. Security okuber. Gin sama gimoro timre eka kogoni gi sim podi gikawo time. Mane beni gini patrol jogi do makte. Moko kuom jodak ma Mikindani ne onyiso luoro kaluwore gi monj ma kamano ka koro gidwani obila wuog oko mar kedo gi kwethno kapok omedo kelo masira. Kawuono wanjo Mikindani ok wanindo gukwe, wanindo bedo kaluwore kod lweny moserakore chakre saa 6 otieno nyaka otieno saa 10. Ojero donjo ka gweche mag ojalo ka gitong'o dhano kon gi koni ma onge kwe. Jok mane giyudo kanu moko ok gidilgo maber ahinya. Vijana matindo tindo ma higni 12, 14, 17 nyaka 18. Mage joma chandowa e Mikindani kae. To kata otieno ma kawuono nitie mama mo repi piny mwalo kar kae ndigo to ok bor gi polis. Kora ken polis to timo tij ang'ono e Mikindani kae. Kata kamano, obila koni ne gindhiyo 5 kuomgi ka chenro mar manyo achije mamoko mitudo kod monj ma kamano to dhi nyime. Majambazi 5 wako ndani ya wako mikononi mwa polisi na maofisa wa uchunguzi wa jinai wanashughulikia. Ningependa kuonya kwa sababu nasikia hilo genge lilikuwa kubwa. Si wote wamekamatwa, wale wamebaki nje na waonya kuwa wakati wao umefika mwisho. Ma timore mano odiochieng' achiel kende bang' kweth Jonjore monjo miyo moro e dukane mantiere Mshomoroni kuma ne gitweye gi tol kaeto gichadhe nyadinwoya gi beti kendo tiayo mach e dukane bang' kwelo. Ncha security ni sawa. To koro waneno kati moro matimore Kisauni cha koro donjo ka. An kaka jadako kamor nikech ok wanyal hinyore to wan gi polisi machiegni. Gino timore distance matin ok tin 1 kilometer from police station. Chuno nyaka wamenyo tieno godiochieng'. Koro akwayo mana security mondo oti matek zaidi. Odiochieng' achiel kende bang' monj maket kod matimore e gwenge ma Kisauni, luoro bende koro kwako jodak ma Mikindani kaluwore kod monj manotimore otieno mane piny rugodo kawuono ka jodak koro ywak ne piny owacho mondo mi okaw okang' mowinjore mar neno ni gikedo gi kweth Jonjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko kuom lipot ma chal kamano. Wadhi nyime weche mag